kang'iyo wach mar joma wuok oko ni gin ratichgi onyon marach, sana joma mine. Tipenjo maber ni chuo to gin kanye? Ng'eny chuo kadhe lwenje mag chuech mang'eny. To mana ni wajoma chuo watimre ni waromo. Ok wadwa wuok oko mondo wawach nikech ibiro nyiera, ibiro wach ni dhako loya. Koro iyudo ni ng'eny chuo oling' thi, to ng'eny chuo hinyore oko kaendi. Emomiyo sani winjo ka ng'enyne sama ng'eny tinde winjo ni wan gi men's conference. Wadhi e men's conference mondo wajadiliana mondo wang'e ni to ere kaka wanyalo dak maber, to weche mage makelo chochruok e udi, to chuo mage mahinyore to ere kaka inyalo konygi mondo kadibed ni gin gi lwenje mag chuech mondo giwuog oko, giyangre, gilu yore moluwore mondo ong'ere, mondo atuo mondo kawne joma hinyogi korka lwenje mag chuechgi.